piny makawuono igeno ni Raila Odinga dhi bedo kacha kachopo e alap mano mantiere kanye e kaunti ma Kisii mondo mi otwagane kod jopiny kachiel koda ka johera magi kaka kawuono entiere kanyo e alap no mano ma Nyamache Stadium. Chal mar wach en mane Chris? Ayawra inya Cleophas awinjo yo makare mana kaka wachono duond kata telo mano mar Azimio One Kenya chopo e kaunti ni ma Kisii. Inyalo paro nyoro ne Raila Odinga ne ntiere e kaunti no ma Nyamira kendo kinyi makawuono ochopo e kaunti ni ma Kisii e chopo e nyasi mar rwako ayanga mano gavana ma kaunti ma Kisii Simba Arati. Kuma wantiere kama iluongo ni Sameta kama Raila Odinga chano mar timo romo kachiel kod jogo mano yier kod otiko mar ODM kod jogo mano gwele kombe mopogore opogore momiyo ji nitiere ka kendo nyisowa ni nyaka sani ndege moting'o jatelono nyalo chopo dakika mora mora koa sani mondo gitim romo kachiel kod telo mar ODM mano ma kaunti ni ma Kisii. Tok romono angne wuoth ochimo mano alapno ma Nyamache mano mantiere od burano mano mabobasi e kaunti ni ma Kisii kuma romo maratipo ichano mar timoro mano e alapno ma Nyamache kendo kaluwore kod jogo moseloso go jotelo ma ODM ma kaunti ni ma Kisii kotelnegi kod mano jakom mar ODM no e Kerosi Ondieki moloso go kama chok mokalo wacho ni gichano mar timo romono ma idhi yuor kod governors mowuok e counties mopogore opogore kaachiel kod kuku mar Azimio mano koting'o Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Wamalwa gin moko kuom jotelo ma chano chopo e romono madhi timore e alapno ma Nyamache. E romono bende chopo seche ma Raila Odinga osebedo ka wacho kaka piny mar Kenya osebedo ka itayo kaachiel kod telono mar Kenya Kwanza ko wacho ni osebedo ka oneno ka rochni osebedo ahinya kaluwore kod mibadhi ma owacho ni otimo ne sirikal mar Kenya Kwanza. Kendo gin mano moko kuom gigo ma jo Azimio chano loso e kaachiel kod weche mag report no mano mar bipartisan committee. Kendo romo kango osetimore kuma wantiere mar Sameta ang'no wachim Nyamache mondo ang'no wawinjo ni weche chal nang'o kaluwore kod auka mar siasa mathurka. Kokamano Cleophas ang'ne watudre kodu kendo kang'ne wachopo Nyamache mondo wawinjo ni jotelo lose e wach mar siasa mathurka nang'o kaachiel kod gino ma jotelo mar Azimio chano nyiso johera magi mawuok e gwengegi mag Gusii. Mopogore gi mano bende chama mano riwruok mar ODM bende chano mar chako kaka ginyalo yudo johera magi, ndiko johera magi mano mong'ere kaka ODM Grassroots Mobilization Drive. Kendo ang' winjore ni kaunti ma Kisii weche chal nang'o kaluwore kod yango jogo magin jo ODM manyien mawuok e kaunti magi. Koro kamano ang' wawe gi kanyo kendo wadhi achiel kachiel nyaka gwenge ma Nyamache mondo ang' ne waikre ne twak mar jotelo mopogore opogore mawuok e riwruok no mar siasa mar Azimio One Kenya. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Otieno ka inja gwenge ma Kisii kendo wantie kodi nyaka giko mar odiochieng' ma kawuono ka wamedo luwo sigana mano mabende ilosonwa kanyo kotenore kod limbe mar Raila Odinga e kaunti ma Kisii e nyasi mar goyo erokamano mobagi